Sabia que a
cha koyai eyawa ikete kulikete Give me
jogo miel masirias kendo ng'ata mosedonjo ot ka arwaki manoma adwa nini kawuono wuoyo kapuoyo miel kaliech wuoyo kapuoyo thum kang'o kaliech ako nini every Wednesday wan gi kebo makawili ndani ya nyumba every Wednesday koro kik ibi kawuono tipar ni Wednesday mondo choko dhi bet iluongo ni ati every Wednesday wan gi kebo makawili wan gi kebo to tangiri kidhi kanye tangi ne opodi dwari baba awacho ni every Wednesday wan gi kebo makawili baba yes Nyasachiel magi thumbe mokwa gi pesa ing'ama gi pesa ofuko to pok ikwa thum penji ane ni be itimo gima maber adieri in gi pesa ni ofuko to pok ibiri kwa thum adieri to in kata gi 1000 ting'eni mano te gimoti be itimo gima maber gi pesa wendo ne tin sani ibiro katimiyo alufu tiko thum idwaro namba achiel Nyasachiel ne ma iluongo ni ng'awa Kisani ng'e ya okay domini kemo maka kita angadi Nyasachiel ne awa bas ing'ata mobet gi dire moro malo we want to appreciate you so much na ane ji pile ni kuponi jadao magi seche migoyo ji kapok imer gwago ng'ato matek ikam wach ni kogo mitimo ni marach ges sama pod wangi lere migoyo ng'ato kaso kodi to gimetho kiseketho gik miketho michulo ka wangi pod dek iwinjo maler king'ama dwa lando mwandu ne sama wangi lere ni imose jok mibet go loya si jakusalimia leo kwani umeniwaje magi kore seche mimosa bas loya anasimama bas loya magi seche mibire cha agene joma ko penjore ni mama wendo gani eksimari nasi ta kongori ne gichake kore kubni areyo to pori chwako strong tea iluongo ni mari chielo je mona mbele chielo meneno to pele miduogi modo mate samano iluongo ni mari poloboro chuono were kode mone mateme to be otamo gi gichopo mai dwe gichopo mai dwe sani koro wadwa ni atimon kikudhi kocha kuponi ati wofa ni udhe dhie polo iduogi wechope dwe ichopo polo fulu adwana duok kebo makawili manoma ai kebo gichato nire mawangi chake hoji nalo bechengane ni kendo najua kuna wale ambao hawaelewi Kijaluo leo ni siku ya furaha tutaonja kwa Kiswahili nitakuona tena nitakuona tena watu wade full haya choka tu ni kebo makawili ndani ya nyumba kebo makawili ndani ya nyumba every Wednesday ng'ato makima kelo ne pesa baba makini mingeni ati odagi tafadhali awacho ni kuponi no ko tingeni tiyo ga stage ka watiyo haya baba dogino kitigi stima yini nyachaka Gimana ndio mtigi stima chaka juu stima bio maka de wame choka kebo makawili ndani ya nyumba kebo makawili tafadhali kebo makawili ndani ya nyumba twende kazi mane mingeni kwa wengine na kwa Chile,